Keli studio kama bende pod wadhi nyime gi twak marwa bende jopiny e counties mopogore opogore bende nopenjo penjo kapo nono ni gin bende gineno e yo machal nade pok mar budget ma ohiu ma bende nopedh e nyim od bura. Gisani adar mar mondo mi onyana pach oganda modak e county ma Migori kotenre gi maya. An ja Kenya ka monyuol e Kenya ka. To budget maneno kosomni madhi mbele ma pod ilieke ni to aneno ko sani ogoye mang'eny seriously. To kogoye mang'eny to kwang'e gimi ogoye mang'eny kama nikech seche mogoye mang'eny matiende ni osuri dhi kawir japiny. Koro wakwayo leaders manwa yiero ko gidonjo e parliament to ging'i gini kigikel gima biro chando common wananchi nikech tax sani yudo ko sani malo saidi. Koro wakwayo kopogi kadhe to nyaka ging'i wach budget ni properly. Mar ariyo, wan gi problem ni budget kokel ka gimunjore mi first priority en health. Secondly, en gimi luongne wach education gi part mora agriculture. To king'iyo gigo duto te gi budget kakineno ni sani unjuru wabed gi gimi luongni free education. To sani chakre grade 1 nyaka grade 10 chalo kaka ichulo pesa ni wuon onge gima government chulo kata matin. Kamano an gi nyinga iluonga ni Clinton Otieno, aja Kenya ka. An kadwa wuoyo wach budget manogoni. Budget to kanya wacho ka ni sirikal oketo pesa mang'eny ahinya kata matin. An gima nanya wacho i budget ni jotendwa man wayiero. Odhi ong'inwa ni to budget ni gi kaka waywak ni kata subtende wa gi yath onge. To budget ni kik waduoke chien wawe ka to subtende gi omanywa pesa duok gini ok ni gini chak iduoko ir japiny ni madwa manyo yath madwa timo ang'o to en mosolo osuru. Mane makilwa wacho ni pesa ni ng'eny duoke chien. Lakini ke pesa ni nyawe kama to konyowa. An onge tienda wach ni pesa ni duok chien wawa pesa ti. Kuom nyinga iluonga ni Stephen Opiyo, an jauriri sub county, an jadak ma Migori ka. Budget mogol no ber. To kapok awuoyo e budget no, awuoye kolo budget mondi. Joje iyudo ka jotendwa ma yiero sama koro gik ma koro idwa som budget kochope kolo budget tiyudo ka obed national assembly obed counties assembly en a matter of ni support jatelo mane. Koro miyo jotendwa ok bed gi bidhruok makare e yor kolo budget. Last time kane budget ni kolo e assembly ma Migori kaendi ne yudo ka jomoko elewa budget MCS wa manwa yiero gin gikete ng'ane koro pingo governor, ng'ane koro support governor, ng'ane koro timo nade. To budget is all about kolo matut pesa no mondo mi ochopie ground okonyi japiny. Koro natemo kwero kendo natemo jiwo jotendwa ni e sama koro budget ochopo midhi kol budget ni watiuru gi bidhruok kendo wa represent dwach jopiny ei budget no. Ang'iyo for example area monego be ni miyo allocation maduong' en area mar thieth. George area mar thieth osebedo gi shida kendo ywak nitiere odiochieng' kodiochieng'. Kidhi e dispensaries wa ibro yudo ka nok mar yath nitie. Kibiro kata mana e level 5 hospital ibro yudo ka nok mag gik mathoth pod nitie. Omiyo nakwayo wajumbe magwa mag county mag MCS ni sama itimo budget allocation to sector mar thieth ka gimiye priority maduong' kendo ging'iye matut kabisa. Nam tunapozidi kutenga Nekon mgajuang kata kamano mago gin paro mopogore opogore mago mag jodak e county mano ma Migori kapok wadhi county manya